Na inyalo na pach Madingu mar babende en MCA ma Central Game. Dibet ni sanen kedro kata mna kedo makamagi ene kinda zimiyo gi kweth mar Kenya Kwanza. Kuom ranyisi od bura kinyo National Assembly gi Senate kwan mag jod bura mago mag Kenya Kwanza oloyo kwan mag Azimio. Dibet ni cases kata mna buche dibet kata mna ni ka oyange gi ni gin adier. Kono chopo od bura mano maduong kata mna mar Senate en wach mabende biro bedo kithichoko. Kuom ranyisi gi mano anene od bura mar Senate. Sharon, one mistake as a country. Because gimanyaki understand ni kineno ka ngato yuak mulo wuon liel ten wach malich ahinya. Wan mane wan gi liel Siaya kendo wan mane wan gi chandruok e Siaya to kineno kwa chope Senate to jomoko dwa yuak molowa nyisi ni wach ok ber. Winjo ko osiepna miluongo ni Tom ni wuoye wach kom. Ing'eyo ni gimane county assembly otimo ber moloyo gima deputy governor nyocha timo. Don wach wan ne waneno ni kar mondo wadhi e liete kwa dwa chako timo gimiluongo ni incitement, wadwa chako wuoyo gi jopiny kwa nyiso gi gik moko kwa paro kuom deputy governor marwa. Chik wacho ni ka nitie complaint titere Senate. Te wach kom kae ok wawach ni ni deputy governor okwalo pesa. Wawacho ni deputy governor owacho in his statement ni nomiye gimiluongo ni financial responsibility. It therefore means ni komi financial responsibility nyiso ni in gi haki mar ng'eyo ni gima kama emutige timo gima kama.